Nyakwaramoge Ajwang' mana kaka nasingo ni juma mokalo, machiegni kendo e tielo machielo e chendo ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, kuma ofuyo ka owuok Molem oridore nyaka e gweng' mong'ere ni Ringa kata Ringa Kojwach mayudore e sub-county mar Achwonyo East e kaunti ma Homa Bay. Ka iselimo kata isekalo gweng' chiro kata center mong'ere ni Ringa kata isewinjo gweng' miluongo ni Ringa Kojwach, ang'o mabiro e pache Nyakwaramogi miparo ni ne nyalo miyo chak kamoro ni Ringa? Wachako twak achiel kachiel kod jogweng' makae ginyiswa ni to ginto ang'o miyo giparo ni gweng'gi ni ne ochak ni Ringa. Gimomiyo gweng'ni nochak ni Ringa konyuola kadonga onyuol 1986 to nitiere dhawo moro manobukore katin 1997 oyudo ka atin bat pacha notegno naneno ka ng'wech ewi got koridore biro mwalo kon to nitie jaduong' moro mane nigi bunde to yawuote bende nigi asere. Koro kane joksi ogolo ji ng'wech kucho to ji ringo to ji dhi e dalagi kanyo to kanye ma ji kute nikech koro ji nene ni ka en gi bunde joka ne ok chopi. Koro mae manomiyo ne ji ringo ka to ji duogo, ji ringo to ji duogo ka to koro ji gut kanyo ka dwaro konyruok. Koro kae ma nying mar Ringa nochakore ka jodongo decide ni koro to nyaka koro waluonge mane Ringa ke ji ringe. Ringa gimomiyo gweng'ni nochak ni Ringa nikech Ringa is a big market. To en gweng' ma ji ohero. Koro jodongo moko ne bedo ga koche gino chake ni Ringa market. An mana kipacha taparo mana ni edha lweny manosebedo seche moko ne laro lo kindowa gi jo lang'o nitie jomoko ma jo nyaka be mano kalo miriu kabiro koni koro is like ni nyamiwa nying ni wan joma noringo koro ne jo ringo. Gimomiyo kawere mamwalo koni noya malo nikech ne gigore gi Kisii kane ilaro lo. Koro Kojwach ma kawere manoluor noringo biro mwalo koni ema nokelo wach mar ni Ringa. Tiende ni ne giringo lweny malo ka gibiro mwalo koni. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni mar Ringa, we koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye e wi gima dinami chak kae ni Ringa. Gimomiyo Ringa iluongo ni Ringa en lweny mane nitiere kind dhoudi chon gi lala kane pod ilaro piny. Joluo nokedo gi lang'o gi Kisii to gimomiyo nying Ringa nowuok ne joluo kedo gi jolang'o. Koro joluo noringo oa malo got kuma ne joluo dake i Kisii malo yo manga kocha. To joluo ringo mobiro modonje wi got Kanyang'inja got mabathe cha ema ne joluo donje. Koro kanyo ero godne ema niluongo ni Ringa. Koro Ringa ni ubiro to nikech godno emomiyo chak Ringa ka ni Ringa. Ochak skul Kojwach kacha chande ni Ringa. Ochak skul Kakalwanda masani iluongo ni Kakelo ochak ni Ringa. Koro godni skunde go to gichiro ni e tiendgi. Koro wan gi Ringa Kojwach, wan gi Ringa RC, wan gi Ringa Kakelo. Giduto te nying gi nowuok e wi got kama ne joluo ringo ponde cha kane lweny nitie. Ka muok Nyabinda pok okaw thuolo monego jolang'o ma jolang'o ringo dok ma koro joluo dogo bet kama koro gintiere kama koro ochimo walo nyaka Miruka e kama koro joluo dogo go e tong' kane giseringo gibiro kone kane muok Nyabinda osenego ji awach matemo malo ka to joluo dogo mako malo kanyo. Ringa kata Ringa Kojwach Nyakwaramogi humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan ong'ewa gi pur mar rabuon kabisa nikech loche te ma Nairobi kopogore gi rabuon ma Sirari marwa ni mit saidi koro loche te go kaka kawo rabuon mane gimong'ewa go kabisa. Nying Ringa landre nikech biashara kaka an gi salon e Ringa ka. Koro Ringa en market maber. Jopur kelo gikgi ka gisepuro gikelo e Ringa then uso ma Ringa ok rach. Kaendi ong'ewa gi rabuon Mejali watimo rabuon no mwa transport njugu ni kae wan gi rabolo sani nya neno ka introduction mar omogo be nitiere kothe machon ka be nitiere like bell nitiere mago nitiere gi kothe manyien be wakomo sani. Joringa wan wang'ere gi gik mang'eny
to ok mabeyo be nitie, to mantie ringa kibiro ibiro yudo rabolo, ibiro yudo rabuon, njugu wantie godo. Wan kaka joringa ong'ewa gi timbe mabecho. Wapidho rabuon, wapidho rabolo, wapidho kitungu, wapidho bando, wapidho nyanya. Magi duto te omiyo nying ringo oselandore mabor nyaka Nairobi, to nikech ji nyaka Nairobi biro waro rabuon ringa ka, ji nyaka Nairobi biro ka oganda ringa ka to gi kothe mamoko. To dongruoge mage magweng' Maringa osenyuole ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Dongruok to ng'eny nikech ka are 1986 ringa nochakore gi ot achiel kato dhi ariyo. Mar adek tok mano budho kato koro dongruok ogweng'we chini anyalo neno gorofa ringa ka, anyalo kwano gi 3 4. Manyiso ni wadongore saidi. To kendo osiptal bende ne onge to wayudo osiptande. Sikul ne onge, ji ne some tie yien. Tinda nyalo neno ka wan gi Ringa Boys, Ringa Girls, wan gi Ringa Primary, wan gi schools mang'eny. Ndara waneno kolosi, wan gi dukni aneno komedore, biashara bamedore, jomaya oko biro gi mwandugi, aneno ka ringa ok rach, ringa dhi maber. Dongruoge osebedo, chiro oselokore, skunde nitiere, wan gi Ringa Boys, nitie ka, wan gi Ringa Girls, koro dongruok to osegine sector mar education to gi mar health. Kata bedo ni nitiere dongruoge achiel ariyo adek mamienjo e gweng' Maringa kae, rem kod kwayo mage ma jogweng' pod ni godo, magi kwayo ni kokel e gweng' ni Maringa, to Ringa biro metni madongre chal kod gwenge mamoko. Ai, madam, gima thago wa Ringa ka madaher man ong'e e wach mar ng'e gwenge wa. Madam, security rach. Wan gi insecurity mapani ei Kenya ka, Ringa moseloke OCSS mang'eny molo stations te. To wakwayo joma winjowa nikech Ringa oketowa sani ma wan wawuok e chiro saa 1:30 josedhi. En beto nitie grup moro mosieko ka ma ok wang'eno kele to dhurnwa go ka kata gin nyithindewa mwanyuolo ni 47 brothers. Mama se 47 brothers ni. Wakwayo ni ka sirikal nena adier to gimanynwa 47 brothers gi momono ala dhi mbele nikech sani koro investors luor e Ringa waka. Koro wan kaka jo biashara iluor no kinya keto mondu mang'eny nikech mondu no kiketo to nitie joma biro to kawe. Koro kwayo maduong' e Ringa security. Uso marwa kaka wan jowala, an awang'o mandas kacha. En ni odhiambo ne wako wadwa uso. Koro yudo ka seche go ko miwa curfew ni security okethore, wadog wanindi kiny wamondi. Koro wadhi ka gik ma waloso go kutimo nade kwa uso. Koro security magelosno ahinya. Kal. Raymond Molo hapa ni akai. Mobika. Otemna wache security. Kata sani winjo ka jago morero wacho ni ogontie gach ng'ato. Koro arita kwe ok ber, wakwa sirikal mondo konywa. Gima waremo Ringa ka en gima very vital. Kojwach emogolo pi maduong' ma supply nyako Yugis town. To pigni wuok e Kojwach kato Jakojwach ok modhe. Pigni no chako bar kendo mochako dhi nyaka Kabondo. To kadho mane lop Kojwach kato Jwach ok modhe. What are we doing devolve? Ng'ama concerned kata ka en governor kata ka en ng'a. Please. Awacho ni jowa osebedo mamuol to nikech tong'ni ne wabedi kaka bila mamoko. Dekoro watucho pipes gi kiny ka kiny. To okawacho kamano na insight jogweng'. Koro miyo wan wang'won. Sama pod wang'won ni sirkal oyawnwa pigni oketnwa go e gwenge wate Maringa. Nyakwara gi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo kata limbe oteri kama iluongo ni Ringa kata Ringa Kojwach to ing'eyo gimomiyo Ringa ne obedo Ringa. Omiyo med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi kik idhi mabor nikech kae masingo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.